Kamano kuom medo kete Ramogi TV ka koro kiriuri kodwa chenro en marangi chwelo wa miweche manyien ma timore pacho ka kod pinje maoko. Wadhi nyime riwruok mar Elimu Bora working group oseyo okang mano kaw kod piny owacho ma William Ruto duoko piny nengo mar somo mar mbalariany kod tamala 15 nyaka 40 kaw pach jopiny. Rito mar riwruogni ne otwak bang' tieko romo mane bagi kuom ndalo 2 boma Nairobi ka bende gitwak rem mapod okwako sekta mar somo. Gikoni piny owacho ne otiyo kod omenda mathoth e chuga put ma Profesa Munavu mane ogolo report mapok oketi tim nyaka sani. Kaka jodito mondo lero gidwaro mondo oket lokruoge ahinya e somo ma kuonde tiegruok mamalo magiyuak ni nimo gi kindeni. Ne romo mar ndalo 2 mar riwruok mar Elimu Bora orumo gi ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi ewi kaka itayo somo ma pacho ka. E jumani ma jopuonjre mag mbalariany donjo e kuonde tiegruok mamalo, riwruogni onyiso luoro magingo ni kamoro weche ok nyal dhi maber ne jopuonjre kaluwore gi lokruok masiko bedi e sekta no mar somo, lokruoge magikoni ok riwie jopiny kendo onge chike ma pacho ka. Boaz Waruku ma en jakanyo mar Elimu Bora okoni kata mana e duoko piny nengo mar somo e mbalariany, piny owacho ne ok okawo pach jopiny ka okoni kamoro atamalo no pod ok nyare somo kuom jopuonjre mayae anyuola ma yuto gi ni piny. When somebody throws so many balls in the air, that is part of the confusion, and we are saying let's depart from that. Because if you are to go back and say, where did it come from? How did it evolve? Public participation. Our Article 10 of the Constitution and the values, national values and principles of governance, very clear. How do you process such matters? So I want a shifty process, a way of always throwing up things which do not add value. Bende giyuak ewi report mane ogol koda put mar Profesa Munavu magikoni nyaka kawuono kata bedni osechak ti kod pende moko pok chiko puodhe kaka report ma owinjo tigo e sekta mar somo gino mapod duoko sekta no piny. The new university funding model for tertiary education has emerged as a weapon designed to destroy public university education in Kenya. The flawed means testing instrument has unfairly placed most students in band 4, creating unsustainable loan burdens and forcing students to abandon their dreams or transfer to expensive private universities. That report has not been formally presented to the extent that there is no clear policy that has been developed from it. And so its implementation, we call it very cantankerous, it is erratic, it is not satisfactory to the wishes or expectations of the people. Ewi wach mar duoko ting mar somo ne tend counties kaachiel gi miyo governors teko ewi omenda mar CDF gikoni keto josiasa gi ting mar chiwo sir mar omenda mar somo mi ok ti tijno e yo mar ayanga. Koro aparo pesa ni nuturo omoket i school. Pesa duto ma basari no bende school, tantino donjo school to somo maonge ni pun ngato de apply o basari. Kawa dhi mbele yudo ka kinde wach dongruok ma basari itiyogo i siasa. Koro aparo no kaber to chikno ket ma ng'ama onge go nyalo dhi skul buog dhi tiek skul ne. Motelo ne yepo mag skunde gikwayo mondo mi oro omenda mar somo ma ok olewo mondo mi jopuonjo bed kod ting mayot e tayo somo e tamara 3. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo wadhi Migori jokanye sekta mar somo kod sektas mamoko